pachi kaluwore gi gik modhiambo wacho gi diwach nang'o Samba? Yiena asir jabura Ramogi kuom weche mowacho. Nikech adwa nyisi ni ka ng'ato dwaro awach ni colonize, the best way to colonize a people is to control how they consume food and what they consume. Negede jogo masomo biblos unyalo paro ka ndalo moko ng'ato kech omiyo ochiwo rights, birth rights mage. Ok ang'e ni en biblos mane manowacho kamano, to lakini muma nitiere kamoro ma ng'ato ne kech okayo mo give up rights mage mag birth. Koro jabura ng'ane Odhiambo wacho maber ni technology mar GMO ni wan kaka jo Kenya waonge kode. En e lwet in fact ng'ama nochako technology mano patent en kambi moro miluongo ni Monsanto. Monsanto noduogo ng'iew gi kambi miluongo ni Bayer. Bayer is a German based company. To gima GMO ni koro miwa guluoro ni an kaka japur mar aswekra, kendo an wan jopur mang'eny e area wa mag kor gwenge ka. To kendo king'iyo sani biro yudo ni more than 70% of chiemo machopo e mesani en chiemo moa e japur miluongo ni small scale farmer. King'iyo alot oa mane i puothewa maginene ka otungu, oa mane i puothewa gimoa e multinationals en mana gimoro blue band gimor tedo. To luoro ma wan ko kaka jopiny kaka jopur ni gini endi kopo ni wadonje GMO ni to wajo Kenya pok walonyie GMO ni. Kech ineno ka Monsanto ka nochako technology ni nochako goduma. Oduma kidhi Amerika kuchacha onge ng'ama tedo kuon Amerika. Oduma en cham mipidho go dhok mondo dhok ogol chak. To wan Afrika ka oduma ne chiembwa mwachamo. Koro yudo ka ja Monsanto cha nodhi oloso GMO mar oduma mondo koro kosekelonwa odumbwa ni to wan variety ma marwa gi koro wadhi werego. The moment waseweyo mekwa gi koro wadong' ni ja Monsanto cha ema nyaka miwa en modhi control kaka wachiemo, nikech already gisechiwo variety. There is already sweet potato, there is banana, there is cassava, there is yam. Mago chiemo ma e Afrika ka, magi chiemo mwang'iyo chamo. To an gi buok matin kadwa chiwo that authority mar chiemo machamo ami ja Bayer kata ja Monsanto. It makes me feel I will not be able to control and even control my the way I manage my house. Nikech the moment me control kaka chiemo aonge dwole dalano. Mane luoro ma wan go kaka jopur matindo tindo gi kaka jo Kenya matindo tindo ni the moment mwachiwo power ni ir joka wadhi chala puppets. Nikech ng'ama control kaka chiemo, the English wacho ni you cannot bite the fingers of the hands that feed you. Lwedo pidhi cha kikopo ni kayo lit kok ng'anero, nikech mane ng'ama neno kaka chiemo. Goro daktari GMO ni mana kaka corona nobiro cha pod wan gi wasiwasi kaka jopiny. Kinyalo handle wasiwasi wane nyabedo ni GMO en gima ber kabisa, to pod wan gi wasiwasi.
Ero kama na inya samba. Samba ikete makare. Mana ni sasa ni sama yo wangu matino dan marmondo miwa kwa yuyo. Kata kama no daktari gi prof. Angeni untire gi mapiopio manego bedne o wacho. Kata kama no we waka yuyo matina. Bang daka matin ubiro duoko penjo mathoth mabende luoro jiemo mago chiemo mabendo timo nyino. Kik di maboro. Tapki timango ko sana. Kagum mio die to kamar kru. Ero kamana hina. No kanyal timo gigi teka ini yonge. Ango matimre. Bihani ketskoro ineno gimora mora. Biro chuno na nyisi. Ntie wach madona wach kodi sana. Deal ni deal. Dial star 334#. Ebu tuma za lashes. Rojamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Cham olembe mang'eny, alode, bende modh pi moromo. Mae biro miyo pien dendi pichni. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi. Ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those estates, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236# today to start using ViewPay cashless. Mana kamanya kwa Ramogi wanga machigni okang marario maen tuake chendo mar mbaka oromo tuak mabendo adhigudo nyime nyaka sa abich mar onyango. Okiny maka wuno thundu wach mabendo watuake en kaluore gi duogo mar GMO e pacho kaendi bang' thuolo mar higni 10. Korka kori igedo ni GMO makama obro kelo resruok kata oyo. Kabende duogo mare bende biro e seche mabende piny Kenya wakedo koda mano kor lwasi lokrok mar kor lwasi mabende osebiro kramna ka kelo oro. Gwenge 23 mantiere e kor gwenge ma pacho kaendi
nyaka sani nitiere koda oro. Koro biro mar GMO ni dibed ni en mobiro kelo resruok ahinya oro mabende piny Kenya osebedo ka yudo kinde ka kinde. Mana kaka pile antiere gi jolony. Kapok naka oyo matin, twak nochopo e akere keke. Twak kaluwore gi joma siro, joma ok sir GMO, to GMO ni Odhiambo Ramogi bende nosewacho ni nang'o momiyo ni biro mare commercialization. Mano kapo ni nono ni biro use, kapo nono ni ipidhe kodhi mago mong'ere kaka natural gi dho ngere, gibiro lala koso oya. Keni daktari kanyakla gi profesa Mano Richard Oduor. Profesa, ahinya in madwa ni duok na penjo ni kaluwore ni in director mochung' ne timo nonro, to nonro mabende utimo en kaluwore gi chiemo rang'iny mar GMO. Sharon erokamano ahinya, to kendo akwayo gi muolo ni ponono inya miya thuolo mang'eny matin mohingo Ramogi. Nikech gik mawinjo ka Ramogi kaachiel gi Samba mana kinyalo lero yo mapiyo. Weche gi gin weche monego lose. Nikech jopiny ok ong'eyo gima GMO ni mokwongo en. To Odhiambo Ramogi owacho maber kae ni wasiwasi ma en go kabisa en wach mar commercialization. Ni kodhi mar GMO ni kopidhe to koti kendo. Nikech wasiwasi mare en ni kinde mane pod science ni chakore, ne nitie gima ne iluongo ni terminator gene. Terminator gene ni en technology mane onego bed ni tiyogo kar cancer. Ineno cancer ni cell mag cancer ginyuolore mak chungi. Koro innovation mane nitie mar terminator gene ne en ni kinyalo ti kode mondo stop cells mako mag cancer gi to grow. It means ni ichiedho ng'ama tuo mar cancer. Alafu kinde makoro kanochopo ni kinde ma GMO ni nochakore, higa mar 1996 is the first time when it was planted commercially, and then 98 to koro chako been adopted heavily. Koro ywak moro ne nitie ni kindego Monsanto miwinjo ma Samba wuoyeno and the neighboring gene ne wuok from canola to donjo e neighboring plants. To gi kinde no koro ji ne ywak ni donge chal ma genes gi bro ketho mekwa mane machon mane wan go. Gik mineno ma giwacho gi eki ema koro jo science be kendo nochako paro ni to kar mondo GMO obed ni nyalo ti to kendo nyalo tero genes ge machielo ka, ang'o momiyo bende ok wanyal terminate their life in a single cycle. Okay? Mama no bende ne otem matin mabe waneno kaka bet, lakini wasiwasi mane nitie en ni ji pidho kodhi gi the next time. Koro emomiyo sama uloso ni onge GMO yoyote world over piny mangima manitie gi terminator gene. There is gimiluongo ni UN moratorium mako yudigi makata ka an ketang'e kaka en ka nwang'e ne mene GMO ma Kenya ka to an nie mabro lead jogi te kanyiso gi no, this is not correct. Number one. Number two, and technology. Wachno ila gimomiyo dini wewe utieko matin. Hiye kanyo owacho maber ni okay, terminator gene no ket nikech gene flow. Nikech gene kipidhe e puothi to gene no flow dhi e puoth jirani, gene no flow dhi e biodiversity is being affected. Koro apenjo ni kakoro wagolo terminator gene mane solve that problem mar gene flow ni donge pod nitie, which means ni gino kapidhe puotha to kata puoth jirani GMO no dhi donje, to kata e mapera moko ma grow kanyo naturally gino dhi donje, to kata e pigs, because I hear there are pigs with genes of spinach. Nyaka dhok gino donje adonje. Dewa wacho wach ni gene flow ni kwa penjo mokwongo maduong' en ponono dewa wacho ni GMO mwalose ni en ang'o. To en ang'o mokwongo mondi GMO no en ang'o. GMO ni makara ponono nikech iwinjo ka ji wuoyo Sharon, iwinjo ka ng'ato tuchno wacho ni gwen moko mwachamo moko mawinyore GMO. Iwinjo ka ng'ato duong' ni apo ma wiye duong' marom kamano GMO. Mago GMO the onge gweno e Kenya kama en GMO onge. Gik mineno mawinyore gi magi gina bread gi natural process. Kara professor GMO enang. GMO chalo kama jo kama. Wawinju GMO ni mos. Nikech piny miwinjo kaka iluongo ka America, ing'eya kaka en. Ok nyal miyo jogi gi mondo cham chiemo manego gi. America ni kata kasa nini nitie shida mune uneno kata kamba omotimore ka. Inyalo kawo ja America no malal go nono madhi ket kama ber ma wacho ni magone mos. Meaning ni jogo are very critical gi wach ma health. Mak ginyal miyo iparo no Obama ma wuodu manene ni America ka nyalo pidhore gin gichamo gik ma GMO to ging'eyo ni neko.
gima duong' e GMO to mano be achope mbele ka ni reason momiyo ineno ka GMO ni gin gichame to un koni no rach mondo gin gibed suppliers maru iwinjo koro politics to kuwinje un usiko mana ni gini rach nikech iwacho no rach kikulos maru kukuloso maru koro un ubet kae ni koro urito GMO ni oracha to gichame China chame America chame Australia chame Africa wani South Africa mana some University of Cape Town 1998 no chako chame 24 years ago asomo kanya chame sawa America semana achame UK ne masome achame matieke ane man kai anyisi gima ji ok understand e wach GMO ni tanyiso jowa kendo adwaro mondo anyisge yo moro mamos ni GMO ni en rieko mamit en rieko moro kanyo mag opondo ni ji to Africa ka South Africa chame West Africa Nigeria chame Nigeria no Africa ka wan tiche gin milion 800 Nigeria kende milion 200 manyiso en ng'ata achiel kuom jang'wen ma Africa en Nigeria to gichame agene pinje mag Afrika ma ugwe Kenya makoro kwadwa yango chame no pod wa chame Sharon konya kai mama Ghana chame East Africa kae Ethiopia chame Sudan chame Kenya ero chame South Africa chame Eswatini chame Malawi chame wan pinje aboro ma chame gima duong' madwaro nyiso ji ponono nyalo dhi ka daktari lakini duogi ira kama mondo explain ni jopiny GMO ni en ang'o daktari mana mapiyo nikech ang'eni Samba bende dwaro wuoyo nitiere wach moro ma ile apa ni nyaka opim ne ma jopiny Kenya wachame mokwongo ni America loso corn syrup ni iloso gi corn mar gi GMO corn syrup ni mikito ni yath emidhi kohocha tidhi mi syrup mi madho cha mago na GMO so GMO wachame everywhere enani tamo japur ni pure lakini maoko chiemo duto maoko gin ang'owa makoro midhiero mar GMO kata mana ma GMO kelo kaka kaluore gi daktari gi ngire owacho ni nowuok oko loka koso nang'o Samba mana kinyalo mana pachi wi wach makama anti ng'e mana matin yena wache achiel daktari aparo ni experience mane wabedo go 2020 is still very fresh in our minds kane ahonda mar corona ni nogo piny ti neno kaka e pinje maoko ji owite ngimagi mang'eny maloyo pinjewa ma Afrika to kizungu be wacho ni you are what you eat sani king'iyo America more than 90% of chiembgi gin GMO. That's correct. Daktari tema ne lera iparo ni tho manotimore America gi pinje mag Europe. Can we connect it to the genetic food they eat? Because kineno ngima mane wawito area no to gi Africa ka. Kendo South Africa iliwacho ni chamo GMO. Ineno tho manotimore South Africa to one East Africa. Samaneria. No, mana kinyalo duoke. Timo wach gini e yo machielo. Nitie e GMO ani. Nitie gimiluongo ni sequencing. To nitie kaka ng'ato engage gi environment gino waluongo ni epigenetics ka in gi twin identical twins magin rude machalore ginyisre ne en tong' achiel kikawo rude no mipidhe ka tachiel itero Amerika ka giduogo ibro nwang'o ni genome margi chal lakini nwang'o ka ng'acha ponono en ohero pizza ohero whatever ng'ante en jakuon en mogo arega nyale iwinjo inwang'o kaka kowuoyo opogore ng'acha kore omuonyo kuzungu to kae to ng'ane whatever to mano konyiso ni DNA margi opogore onyiso ni DNA is just the same gima timore gi DNA and whatever gimineno ni luongo ni phenotype and trait intie gimiluongo ni how your body engage gi environment kama idakie kama intie shape kaka you behave koro wach ni chal kama Africa ka ber mane wan go maduong' en makata be koro sane wang'iyo apart from elevated gima nyalo wacho kata ne immunity marwa ni ber motegno matin gima koro be ne konya ahinya ne en wach mar chieng'
ne ber Africa kae. Koro ber chieng en ni ing'e ni protein viruses gin oluor gi gimiluongo ni protein. To protein no obedo ga denatured, ikethe gi chieng at high temperature. My biology mane watimo high school, they are denatured. So chieng was one way. Number 2, in our exercise behavior marwa. Actually, e pinje maoko gi tuoche makoro sani hinyo gi ahinya gin non-communicable, gin health diseases. Nikech exercise, obesity en chiemo, to obesity no kata mana kae be entie. En mana ni kae chiemo no ok ng'eny. Koro idwa ga cham okinyi, koro in gi exercise mitimo. Lakini wawache wach moro kae Sharon. Wach mantie kae mane Odhiso wacho ne en ni ponono nitie distribution. Is it distribution ma en problem kose en production? Mo wacho ni problem ok en jiemo. Ta benda yie kod anyise no sawa. Distribution and production is a problem. Lakini higni 10 manyocha jiemo ongeni. Ne waban ga distribution ni. Ne nitie kum moro mane otamo distribution ka achiel kod production ni e Kenya ka ne onge. Manyisore to en ang'o matimore? Koro emomiyo hawacho ni koro gimwatimo ng'at mabe biro to wacho ni GMO ni en koro odhi tieko tuo mar chiemo bene riambo. Gima GMO timo chal kama. Ka koro nitie kute ma daktari ne wuoye ka. Tabro kapo nono ka nitie nafasi babo wacho ni GMO ma sani wacho ni BT cotton. Ang'o manie e BT maize, ang'o manie e. Kute go kanitie to gima keto kae en gima nego kudni chande e duonde. Gima nyisore en ni kata kipidho bando nie to onge fertilizer, to onge manyiwa, to kodoye pod ok yud chiemo. Lakini ka koro problem wuok mar kute to ikonye. Kenyatta University koro nikech owacho ni Kenya ka gin ing'eni chal ka gima wach DMO ni owuok oko. Wa nyis jopiny mondo owinj maber. Chakre 2004 manen higni adi, higni 18 akia ponono. 2004 nyaka sani Kenyatta University ka nitie lab achiel ma ane masabet jatelo kuom higni mang'eny iluongo ni Plant Transformation Laboratory. Lab no noyiedhi gi then manose nindo Professor George Saitoti kinde no ene professor mar education. Lab ni obedo controlled gi National Biosafety Authority mane samba uecha. National Biosafety Authority e lab ka watimo gimiluongo ni genetic engineer GMO ni walose Kenyatta University ka. Kenda dwa nyisi kenda kwayo jopiny gibi Kenyatta University nyisi ni enang'o mosetimo ba GMO makayo. Mokwongo eno mariwa muogo. Mariwa ni nitie ga moro makech mantie gima kech iluongo ni cyanide. To cyanide ni mariwa gole mondo kik chame nikech anything that is alive nitie gimiluongo ni survival for the fittest. Kendo mariwa magole dongo thoroughly. Gine iluongo ni cyanide. Ogole mondo kik chame mondo en survive. Gima watimo en kaka jomolony warango iye kae mwang'eyo to kara en pathway mane mamiyo oloso cyanide ni. Mane mwaloa matin e GMO. Mane mwaloa e GMO no itself. Wanyise mana wa silence en kagima wamiye koro oling okikogol gima kech no. Mana na Kenyatta ka mane mwatimo. Nitie oduma ma drought. Ineno drought ni. Oro ni endi. Kidhi na northeastern sani ibro nwang'o ka nitie yiende moko magin gidongo kaka cactus inwang'o ka gin gidongo to duma tok dongi to duma okwacham cactus. Kabe ni ji nyalo ga chamo cactus samo duma tho nikech nitie oro. Wano waonge gi wach matek. Lakini kikao kaka wuonde ni tuoro, for example, tuoro kiriwo goduma ok nyal losore. Gima watimo kaka josan to mai kora nyisi ni nitie lum moro iluongo ni resurrection plant. Eno nyalo bet molingi makoth kata oro mobed 5% relative water content. Koro what did we do? Wawacho ni yawa to luma ma en kata oro goyo to chunga ni. To duma gi lum gin jochal gin wede. Anang'o manie lumbni? Nikech lumbni to be dhiang' chame to ji chame. Enang'o manie lumbni makakao maketi oduma to duma bende bet ma survive oro. Nitie Kenyatta University and nitie Hayongo. En geno marani Ramogi mbiro duoke yo makare. En geno marani oduoke yo makare. Mana daktari ka pod Ramogi losa duonda weche mago tenre kod duol. Apa ni gimokelo gima Ramogi oluongo wana kama duong' mondo wanyis jopiny ni GMO ni kik buogu weche madongo gi kik buogu en cham maler pidhe apidha wamor ni sirikal otimo nade okele nwaseywak ahinya mondo duogi kopo ni weche moko kata ni Monsanto gini kiadwa control the market wan gi our researchers why invest in those things walos gi wawegi
to wacho ni Kenya ubano go kato chiemo duto madonjo Kenya. Kenya is not a network, oko export chiemo. Makoro jiemoni koro bokelo resruok odhiambo. Emwachamo ka. So jiemo emwachamo Kenya ka. Koso odhiambo pok ichamo. Odhiambo en keno mara ni daktari gi okilo seduoki yo makare. No. Kata definition mar jiemo no ta michiwo ana. Miyo amna motivation talks around jiemo. Definition no ta professor miyo gidholuo malongo malew. Ero miwa. Adwa wacho kama. Adwa wacho kama. Gima onyisa mawinjo ka juol ni en good news. Nitiere kaka wa produce jieme Kenya waka. Ma ok ni abo tegemea Monsanto ni makelo ne jo Kenya mbegu magipidho. Ma professor ema golo na mbegu. Masa madware tang'e ni professor. Korach tang'e ni professor ema dhi twe ng'ute. Ni professor ira. But bang' mano gini nigi weche ang'wen mapani we cannot okwanya tieko e bura mawan go kaisa. Mokwongo en the biodiversity effects mag jiemo. Ma kanyo bende pok awinjo ka jalony okonya mang'eny. Abiro lose. Nikech owacho ni nitiere gene flow, nitiere terminator gene ogol, gene flow chato kod dhi adhia mbele makoro ka kelo waketo mbegu mar jiemo ka to nitiere kaka odhi affect the biodiversity. Nikech iwacho ni nitiere kaka effects ma en go e soils mopidhe. Tenedwa ni en kende mipidhe. That for me is a big issue and of concern. And we must look at that in light of environmental issues. Marario and health concerns mar there. Nikechi iwacho ni okay, daktari wacho ni nitiere epigenetics ni emanyo konyo akachiel gi chieng. To karango jogi tho ginene gi corona, jogi tho gi cancer, gik mang'eny kucho. Ma in fact kirango ki compare the cancer issues mawan go kae gi magin go apani magi pod ni malo. To ni gin gi thieth malo mawan go kendo ginene. So the health concerns poko bedo addressed. The third thing are the economic issues. Mar ni ang'o momiyo nyaka wakela mawoko. Mabe apano konya kong'isa ni ntiere maloko. The fourth masamba wacho en wach political ni colonization mar technology mar jomoko ema nyaka watigo. Adwa tiyo ka wacho kama. Ang'o mamonowa nikech sirikande ni gima nyomora gi sirikand Ruto. Eno wacho ni odwa keto maanani e gimiluongo ni pur gi pith. Mamano nyomora kabisa nikech orieko ng'e gima nyalo konyo oganda jo Kenya. But kakoro implementation biro to okaw direction moro mopogore sidang'. I support agriculture. Kendo onego bed ni wa invest in agriculture. To wanya chako gimekwa our own methodologies with proper investment. Wakete pesa maber, wane ka ok bipith. We give it 5-10 years. Kato kakoro wacho ni okay, one, pesticides oromowa, kata wawachi ni environment, climate change ohewa, kata production levels ni piny moloyo. Koro can we try GMOs in a process, procedurally? Ok ni ka tiketi aketa blanket ni any GMO can come to Kenya. Ero kama nenya daktari mapoka mi thuolo malach mari. Mapoka mi thuolo malach. Thuolo mari. Taparo ni gima wawacho ka wacho science. To kendo gima definition ma GMO en ni tugo gi kodhi mondo kodhi no ogol gimitimo ang'o gimidwaro. Weche mang'eny moket ne jopiny ke gino dhi kelo cancer kiano onge science moseprove gi kata chiel. Kidwa wacho kata ni covid kaka ji nyocho tho mang'eny idwa kele gini onge science moseprove. Omiyo gima wanyaka wang'i ni gima sirkal otimo ni otimo gima ber. Makosa ni higa par manyolore ni ne ok watimo that more research. Gigi de waseduoko gi higa par ma ne wane wacho ne gini yawa. Gini no chunge to mai mwayudo ok watimo walinga ka kinyo kele ni wadugo nyiso jopiny gino ber an ang'e ni gino ber achon pod ober and onge gimo otimang'o. Mar ariyo nasewacho kani kodhi ok nyal ai cham dhi kuom dhano kata kuom dhano dhi kuom ang'o kuom cham. En kodhi ichame kamano. Kodhi wuok mana gi kaka genetics olosgi. Koro miyo buogo japiny ni kichamo gini to kia obro ketho gini to hoyo. Kamoro giwuoyo kama giwacho terminator ni adieri ne ntiere kano chak science ni ne iwacho ni kipidhe to jirani ok opidhe
to cross pollination obro dhi makoro otima ngowa odhi mak mano omiyo ne gichako medo gik moko mondo gigo kik otimre gimoro ka gimoro kaka wamedo grow science matimo nade ema answer go ok en rumor mongering ok en buogo jopiny konyu jopiny opur yawa ero kamana ahinya mana e bwo nyiriri mana 30 kapok wakawo yo matin waduogo gi twak malach mana matin odhiambo anadwa mana quote ne studies nikech wacho ni onge studies mago nyaka lony afani studies go dhiambo onge studies yena quote mana kata chiel kende regulators are ignoring evidence of harm and are adopting risk assessment procedures that fall well below acceptable scientific standards. This is Jonathan Lapan, PhD, co-founder of the Bioscience Resource Project. Ero kamana ahinya ngire dakika matin kapok wakawo yueyo mana kinyalo duoko. Gima nyalo duoko chal kamae. E kinde duto technology ma ok jiwuoye ret mawuoyeni en technology marach. Sharon kinde manene olos mtoka mokwongo aterie history. Ne nitie ng'at mane wuotho mbele mtoka ka mtoka wuotho biro to goyo lang warning ji nyiso ji ni gimoro marach mantie gi tielo to ringo kende olos biro chien ka. You can imagine ni speed mane mtoka no ringe. Sanie wan gi mtokni maringo. What I want to tell the people ni technology nyaka bed gi pros and cons. Emomiyo nyaka bed gi miluongo ni regulation. Samano government no seketo NBA molos Biosafety Act 2009 mane sambo wachocha mo establish gimiluongo National Biosafety Authority. Ma gima chal kamano timoro mano nyiso ni government oseyie the safety en mana ni regulate. Emomiyo adwa nyisi Sharon onge cocaine regulatory authority. Gimobedo banned you don't regulate. Ke uyudi go tetwa kiye. Okinyal bedo ni wan wapuonjo genetic engineering tichulo wa salary e university. Okinyal bedo ni sani research mineno matimogi from 2012 sirkand niye gi taxpayers money emogolo pesa gi almost 100 million pesa Ramogi pesa Ramogi mondo walos mamarwa kae mantie tayari be odong mana tieko tero testing to koro wamita mana ka wanya koro mga juanga bangu yo matin abro duogo mar somo moko ko mote mabendi yoro no kiny makabuno pod wadhi nyime gi twak en mana ne gisani ino mar mondo mi wagade pi matin waduogo bang thuolo manok. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Alan Kipkoech. I'm from Eldoret. Today I'm a Shabiki Jackpot winner. Nashukuru watu wa Shabiki kwa sababu hii mchezo ambao inacheza ni mchezo wa haki, haina ujanja, ni mchezo wa ukweli. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nachopata kidogo hani nivumilie tule Imayudo Martin na Sheri nivumilie tule Nachopata kidogo Jokanya na mginyenga ilungani Breezy Unchild Kadi heri yudo nyakisumo kaka skiza tune mari radio star 860 star 418#. Paria ni Ramogi TV endala jothumbe duto. Eroru kamano. Ani pesa
Mana kamanya korom ge juanga machiegni okang marare wadhi nyime gi twak ma chenro mar mbaka oromo ka bende mbaka ma bende odichi maka wuono wagoyo agino ne mbaka makelo ni lokruok e yor dongruok mar mondo mi bed gi ng'eyo GMO ni en ang'o emomiyo kiny maka wuono wantiere gi jolonyo par ni bende odichi maka wuono bende wayaw ni thuolo nyakwara muge juang mar oronwa ota biro bedo ka somoge kata kamano we wawinja ne pach jopiny ahinya mawuok e kaunti ma Siaya kaluwore gi GMO. Kuom chiemo mokel ma kao short time no wan wakwaye en gima rach nikech chiemo dak bed nati itiyo gi chemical to kao short time obro ketho ngima mar joma ng'eny. Koro wan wakwayo niya wabeda kaka wan joluo wapura kaka nyocho wapuro mondo kwapuro kaka nyocho wapuro mondo walos chiembwa makao time mowinjore kech sani tuoche mang'eny mako ji nikech chiemo mabiro piyo ka piyo gi chemical mitiyogo. Watiata gi compost manure kaka nyocho watiyogago mondo chiemo kose machua wabro mona chiemo maber. Gima nyalo wacho maduong' en wayiere ntiere nok mar chiemo sani piny mar Kenya kendo oganda mang'eny kabisa ntiere kod nok mar chiemo kendo kech bende nego ji kaka pinje mag county mag Turkana kucha waneno ka ji thagre kabisa. But gima wawacho ni chiemo ma sirikal koro biro go makao ndalo matin to losre kendo chiek kendo nyalo konyo jopiny. Wantiere kod gigo ma oloso go chiemo ni mobiro go. Bende gigo bro wakrango bende ginyalo ketho ngima japiny koso ginyalo ketho ngima japiny. To bende giketho lowo nikech ka gibiro to biro tiyo kod lopewa makar ka ndi ma watiyo go pile. Bende ngima mar lowo nyalo kethore nikech gin chemicals emitiyo go. Koro gima nakwayo sirikal mondo wakela fertilizers mocha giwacho ni gibiro kelo ka mondo jopiny pura kaka gipuro ka kawaida mondo wanyag chiemo mondo lweto obed kod chiemo to chiemo moket kod chemical manyalo affect wa in any way to kapar kaber kabisa en rieko monego bed sirikal tiyogo mondo kony go kech mantiere piny sani. Kawuoyo kalure kod kaka ne kero wuoyo about GMO chiemo ma ipidho to bet kuom dweche 2 to bedo ka gin tayari to owach ni chiemo no 2007 no wach na tienu gi chemicals mang'eny koro nyalo kelo tuo mar kansa. Koro penjona maduong' en sani kansa no onge kose gineno mabond gikele gi hiny dhano ama gineno ka koro gineno ka Kenya oridre ni gima ongo gima ginyalo timo koro gikelo short solution ne japiny bondo bang'e ka japiny osetigo gigo to koro japiny obiro yudo hinyruok. To sani tuo mane giwuoyo about kansa ma chiemo okelo sani kansa jopese ma ema nyalo chiedhe. In kaka ng'ama no piny ok inyal chiedho kansa. Koro penjona maduong' en to be osetim nonro boyud ni wanyalo tiyo kode kose en koro gidwaro ni gik moko dhi mapiyo bondo dhano med hinyre. GMO mwawinjo ni be obro chopo jo Kenya milion 50 gi koso obro chopo mna joma kech nego. To GMO ni wano kwa amini en kech wakia meaning mare wakia kumolosi e gigo wan wapuro kama kawaida warito dweche ka dweche 3-4 to wagolo chambwa eru kamano. Chiemo mabiro manyien go wan thurwa koni to wadak maber. Thurwa koni wan gi chiemo maber kod ngima dhano ma jopidho muogo mane wan go choncha jopidho rabuon ma kawaida wan kod nduma wan kod oduma ma kawaida ma nyamula mwachamo ga marachar. Koro ana ka support mondo chiemo no bi korwa koni wanyalo dhi kone mamoko but korwa koni to wan sawa. Chiemo ma wan go ng'eny kendo romowa gima duong' jopidho chiemo go jobedgo mondo acham gik moko ma natural o gik molos e lab. Ero kama na inyanya korom ga juang mago gin pach jo Siaya ma bende nwatwa godo kaluwore gi thund wacho mar okinyi makawuono kata kamano jolony bende winjo gima jopiny paro. Jopiny paro ni GMO gin chiemo motimo chemicals mago kwiri. Bende giparo ni chiemo mag GMO giti e yo mapiyo. Giketho lo iwinjo kamano kendo gibiro moko kuom oganda bende winjo kata kapinyo ni bende gibed ni gibiro chopo ne oganda duto te kopogore kata mana gi joma ntiere gi oro e pacho ka. Mago duto te momiyo okinyi makawuono nyakwarom ga juang wantiere gi jolony mar mondo mi ofuonwa matut GMO ni oti piyo. Samba kintiere kaunti ma Kisumu. Erokamano Sharon. Ayie gi twak ma kaka dhine to gima wanyaka wawinjre ni adiera
Luo Nyanza waka kata Kenya mangima chiemo nok. To nok mar chiemo ni onego wabed piny wang'ini ang'o makelo nok mar chiemo. Nikech ki address issues mar food security, there are number of things manyaka ing'e. Sama wacho ni a house is food secure, wang'iyo ni to be chiemo ma ng'ani dwa chamo ni boyie kode, is it acceptable? And koseyie kode, is it affordable? Number 3, is it safe? And number 4, is it accessible? Koro ing'eni magi issues manyaka GMO address sama wa dhi mbele ne. Jopiny biro dwaro awareness creation maber mondo ging'e ni GMO ber mare gi rach mare. That is why inyalo yudo kata ni pinje maoko nitiere, because of the ecological differences, iyudo ka area ni obedo demarcated for GMO, areas moko obedo restricted for GMO. Koro kik wadonje wach GMO ni gi wiwa te. At least daktari agombo ni sirikal oyie ni kata kwatimo ne pilot phase over the next 5 or 6 years or even 10 years. Eka after 10 years kwasetimo experiment wano to wane ber mar GMO ni mondo koka wadhi to full commercial length and say ni koro gini ber jopiny ocham. Erokamano ahinya. Mana kamano Samba, nikech sa bende dhinwa mana mapiyo piyo. Sa mwadwoko penjo to wadwoko gi mana mapiyo piyo nikech kata mana jopiny bende aneno ka nigi penjo mathoth ka. Mana kadhi kodi Richard, kiwinjo kata mana pach jopiny. GMO aparo ni ji pok ong'eyo tie GMO e yo makare nikech emomiyo ni jopiny wacho ni entiere gi kwiri, otie e yo mapiyo, oketho lowo. Mana kinyalo mana lero ne jopiny Richard e yo makare. Erokamano Sharon. Kothe matwi piyo kata machiek piyo mano ok GMO. Gwen mawinyore ma ji chamo go chips gi ok GMO ojo kama. Rabolo moko madongo miwacho ni madongo gi mano ok en GMO, mano tissue culture. Mago ok GMO. GMO e Kenya ka pok no pidhi in this country. Makata 10 years gi onge gima ne ipidho, onge gima ne import e 10 years gi. To 10 years gi be pone wanona gi kansa. Nyithindo be inyuolo gi kansa. To gopoko chamo GMO. GMO ni kenda wache kendo en gima chal kama. Ka ponono inwang'o ni oganda, wawach gima koro sami muodo nyoyo ikiko duma oganda. Sami muodo nyoyo wachak gi kanyo. Ang'o momiyo waketo ga oganda e nyoyo? En nitie nikech oganda nitie gi proteins. To duma wang'eyo ni en otalo kete maonge oganda to en mana carbohydrates. Koro iketo go oganda ni mondo inwang' carbohydrates igolo duma e bando to oganda igole proteins. Emomiyo wa mix giga. Koro piny sani change kendo nitie environment climate change. Ka nitie tuo mobiro makoro oganda ok nyal nya nikech tuo no mako oganda to ok mako duma. Koro oganda lal. Mae kama koro wabire kaka jo GMO, jo genetic engineering. Nikech chutho naturally ok nyal ka oganda goduma micros minwang' oganda duma. Ok nyalre naturally. Genetically kichope DNA nigi letters 4 kende. Koro gimora mineno mawuotho mangima nitie mana ga 4 go kende. Koro genetically we are all related. Gik mangima te are related. Gima pogore en ni gik 4 gi giluore machal nadi to sequence gi chal nadi. Koro at that level kende ema koro inyalo identify. Koro gima watimo chal kama. Ka tuo mar oganda biro, moganda ok nyal dongo. Makodongo to tho. Wadonjo e DNA mar oganda. To wapenjo ne oganda ni en part mane mare ma DNA ma kelo protein. Part ne ma kelo protein no kende e mwakawo nikech at the DNA level wanyalo ng'ade. Mwatere e DNA level mar oduma to wakete e oduma.
Manyise ni koro odumani kodongo to bro bet gi protein mwachamo ga oganda naturally ka. Enyoyo moselosi. Koro watemo ga konyi ni oganda goduma okinyal cross naturally. Mane e gima GMO timo. So GMO means no cow genes ma specific for specific reason mantie e gima already wachamo. Nikech kisa mich buodo nyoyo pok aneno jokama kidhiga e nyoyo cha tigolo DNA mar oganda. In penjri anena wachamo rech kaka joluo. Ang'o momiyo waonge gi scales, waonge gi oduma mwachamo makuon arega nyale ni DNA mwachamo ga mago oduma gi. Dak wachio go kinyi mwanwang leaves kanyo. Ero kama na inya penjo koro en mana niya GMO kata mana chiemo kothe motimo nyinyogi ema piny Kenya nyalo mana tiyo godo kede. Onge some other drought resistant kata mana seeds kata mana chiemo mamoko. Ero kamano iwacho maber ndi. Sama ng'ato loso GMO, irango gimiluongo ni shida mane ma ungo. Kanye michako go. To identify ni shida mwan go sani en oro. Shida mwan go sani en pests. Shida mwan go sani en tuoche. Kako muogo king'ado kama. Inuango ka iye brown. Mani luongo ni brown streak disease. Mosaic disease. King'ado inuango ka en brown mi penje ndojo kama. Ang'o motimore go muogo. Tuoche go koro wabet piny ti penjo wan okay mane ma udwaro mondo wachak go immediately nikech gima wang'eyo ni ka nyathi Sharon ka Nyasaye omiyi nyathi minyuolo to nyathi minene nyuolo ni wadhi to watimo ne gibilongo ni chenjo. Sama wachanjo nyathini watemo ga nyiso Nyasaye ne ok otieko tich. Ok kamano. Ka koro nyathi mo Nyasaye molose eminchanjo wakiu malich mwa joluo watimo malich. Oduma man kae ni tamo wachanjo nade. Richard Kanye wacho malero. Koro penjo mabende nitiere. Penjo wacho kata mano odhiambo bende wantiere gi oteku mar loso GMO gi chiemo molos koda nyinyo makata mwanyalo import. Mwanyalo kata na oro e pinje maoko. Bende wantiere gi oteku ma wanyalo export kadhi e pinje maoko. Ipenjo wakawan guteku mar loso GMO. Dala waka. Professor Nongisa ni en gi lab molose gigi for laboratory purposes. Anto poka bedo convinced ni gini ni local. Nikeche araka manyo jogi odonjo go office to kata kapok ging'eyo kuma choni tiere to GMO ema gichako go. Araka no kayiego. Ang'isi ni nitiere gik moko ang'wen ka. Nitiere biodiversity, health concerns, economic and political. And especially political ka ang'o miyo wa bypass all the procedures monego bed ni waluwo COG, bunge, public participation jogi oya rangach ni ng'ata. Dongi wacho ni kaluore gi oro mabende nitiere pacho kas kinde ka kinde higa ka higa. GMO will not solve the problem of oro. The problem of oro. Wacho ni chiemo kata mna onyake yo mapiyo. No. Waler bura. Samana we abe atie kijawa. Ingeni nitiere GMO ma respond to oro kabila manowa. To nitiere GMO ma respond to pesticides. Here jogi problem magin go an mar pesticides. But gini owacho ni kata ka okiole pi to pod othoe ka oki doe to bendo pod othoe teneni tich manyiti podi go manatiyo mak mana ni mbogu cha moloko. Gima I'm not getting any ang'o ma mondo wakuny pi Turkana nikech pi ni Turkana ka. Mondo koro pigno ema watigo kwa puro Turkana gi northeastern te gi the northern counties nikech that has been done. It has been tried and tested and found to be effective. Ang'o ma mono atimo ang'o ma mondo watigi pi mantiere Lok Victoria mondo wapurgo Nyanza kaluo kapok wakelo GMO nikech GMO cha en mana for example resistant genes ema koro wa introduce e gicha mak mana ni tich manyitiyo cha investment manyonego benefit podi botimo na odiboti. So kanyo apani mantiere to nyinge ma GMO ni ema in go gi problem. Nyinga onge go kado kele ni ni ma kodi ma grade. Dokidwa hiyo. No, nitiere katumani manyocha waloso ni tiyo gina. Mane nya matching cross breeding. But you see macha grade. To grade ni bi checking yo tuoche ma migengo ne. Daktari kacha oki modify genes. Modifying genes ne miluro. Daktari losa ne wachno iyo makare. Oko modify genes nkech kori ingeni iketa kagima gini grade gweno grade emo wacho ni gweno grade ok GMO.
Kendo koro idwoko wa mana kacha ni gredi chakare. Kara wawacho ni jeans gi gin ang'wen. Inyalo kawo ma miyo protein bedo ganda cha tikete bando. To bando ni koro ena pod en ma bando lakini en manyoyo moselos. Ba kichako muode tiwinjo komit kanyoyo. Ere gima gino biro kethogo. Kendo biodiversity, health concerns, economic concerns, and political. Adwa address koro Ramogi directly. Mondo koro winj gini nikech aneno ka kendo winje mapiyo maber na kabisa. Ng'at maka nie class to achwa de mana gi Ramogi na chiel kum kata mana oganda maneno wa mabende dwaro wach makama no ana wuod Siaya etie nam Kanyaboli kane koro jok mawuoye Siaya go bio lima dala na Richard Lerno koro waler wach ni maber e wach miwinjo mar grade kaka katumani sami timo natural cha ntie sami nyalo timo natural mana mo nikech dwaro premature short time ni nyisorega ni gidwaga yombo oro ipidhe sa koth mondo ka koth dilar to obono sechiel mano onge rach go gima koro machielo mabiro nego beno atimo jo kama en ni sama koro usefwenyo ni en ang'o ma problem antie e technology miwinjo wuoyeno mano kama ber monego wuoyen to yawa ng'ama no chiwo technology ni to chiwe gi pesa di technology ma koro sanie onego beno wapenjre to wanyalo bet gi twak ni baadaye ni GMO mage man Kenya kama wadwaro jomage ang'o manie iye kaka sani wan gi pamba en mana mar kudni wan kod GMO maize machiegni wuok iluongo ni BT maize en mar kute nitie cassava omwogo mabende wuok masani chiegni in another 1.5 years bebo bet resistant to virus mago kende emantie gi sani any other GMO kabiro to wach maduong' ma dwaro jopiny benonge ni e Kenya ka wan gi National Biosafety Authority man gi regulations ang'wen regulations ma cheko ni to gik matime lab gi itimo gi nadi kotere field kucha nitie confined field trial to maduong' ma japiny nyaka ng'e gimora mora ma GMO wan gi sheria ni nyaka ndike it has to be labeled mondo koro Ramogi gi jopiny wacho na an to ma ok adwa chamo nikech aparo ne en gi GMO mano bende mapani ber makidhi kata mana e supermarket mwandu ondiki ni mani gi GMO mano nyaka ndiki mano en chik ma koko ndiki to wan ema bobet kacha wapenjo ji nikech mano itamo ji a choice of choosing koro ini choose na anachamo ma GMO kata ok acham to gikone gibiro neno mana ka wan mana tie nikech GMO ni en twak mabende ok nyaka na rumo sani en twak mabende kata na abro chaka gwelu kata na kinde mamoko mar mondo mi wafuone jopiny wapuonj jopiny nikech stabe dane no ka koro miyo omayo wangwa e thuolo masane dwaro miyo thuolo to obede nyerere seconds 30 ko wacho mogik wachaka gi Nixon Samba e county ma Kisumu wach ni mogik ahinya nyaka luore gi thuolo wach mabende wantiere godo wach na mogik en kama endi GMO chutho ok rach to en mana wadwa kwayo sirikal sheria ma govern GMO are outdated nikech king'iyo policy it was passed in 2006 the act was in 2009 the authority was established in 2010 iyudo ka koro wachako county governments 2013 so it means we are operating a law ma is completely outdated to mana kaka ker no keto kane jopiny ywak e CBC akwayo ni ker winje ywakwa mar GMO ni olose committee moro manyalo wacho wach GMO ni kapok oyie ochopo ne jopiny mana kaka CBC be no loso committee mar ji 42 cha okete committee moro mabe manyang'iyo wach mar GMO ni and we align the existing legislations with the current governance structures because when the act was passed in 2009 we didn't have the county governments mana mapiyo piyo koro mane kwayo mango sirikal odhi mos waket committee jopiny oluongi wajoman jo shareholders wachiw pachwa eka wadhi mbele gi wach mar GMO ni mane wach madakwayo go sirikal gi jopiny erokamano ahinya Samba Nixon Professor Nieri Richard Oduor wach ni mogik kaluwore gi thuond wach na mogik en ni wago erokamano ni sirikal maduong' kendo wamor gi wach ni gima duong' en ni sirikal nyalo tiyo kodwa wan jogo mong'eyo
wach adiera mar GMO mondo wa advise sirikal GMO mane maber, GMO mane marach. Nikech waduto wadak e pinyni to wan wabende kae Kenya ni mwadaki. Ok wanyal mor ka nitie GMO marach manyalo bire pinyni ma ok wang'eyo. Wan jo science wan ka kendo wach ni wang'eye kabisa. En kwayo mara en ni jopiny kik uriw GMO go ni gitegi chalore. To GMO nyaka bed approved gi National Biosafety Authority. To wabende kaka jo science one gi responsibility ma making sure ni GMO mabiro ka has actually spoken to our culture, to and GMO ma is accessible. We talk about this distribution and everything else. Mago we are willing to support and make sure ni diversity marwa biodiversity bende is protected. Ero kamana inya Philip Mwabe daktari. Anyalo wacho ne jopiny ni pur koro nyaka wamed pur mondo wayud chiemo moromo. To kuom japur kijapur gikadek kata ng'wen nyaka ing'i wach tiyo gi pesticides ok gima ber. Pesticides ok gima ber, to nyaka iti kode mondo itiek kamano. Fertilizer ok ber, to nyaka iti kode. Magi chemicals nyaka itigo. Kodhi bende nyaka miyi kodhi maber manyalo ti. Mane kama ko GMO gidonje. Gigi te ok diwach ni gibeyo, lakini mondo wayud chiemo nyaka wati kodgi. En japur nyaka obed gang'owa, obed gi rieko matin mar ng'e ni gimoro ka gimoro itiyogo gi kiwango mare kaka wach. Wakwayo Ministry of Agriculture mondo odhi out in the field. Iwinjo kaka ji wuoyo kacha, there's a lot of confusion. Kendo ibuogo japiny. To japiny en ng'ama doma puothe, opur puothe kikone ni dweche adek okeyo dhi ouso. Ok weche mang'eny gi. Agriculture obed gi field workers ochak pimo negi kaka ne waloso joma oneno Ramogi owinjo kaka waloso kendo winjo ka wayware aywaka to wayware na gimoro ma onge gima tek ka sum ng'ama sami sum to onge sirkal manya yie ne sum odonje manego jopiny. Me wakwayo ni GMO gi mondo wach ni odog chien matin. Ministry of Agriculture get out in the field, we get out away from the propaganda ng'eny mabuogo ji. Ero kamana yudhi Ramogi. Sirikal ka sirikal nyaka wach miriambo mane adiera mar wach. To japiny ka japiny, it is his duty not to believe that miriambo. An kaka japiny, I don't believe miriambo ma sirikal wacho sani. Kipimo GMO gi wach ni technology ka nuclear. Nuclear technology nigi potential mar miyo energy ma serious. Gimomiyo pok wakelo nuclear ka en gik makare. Mokwongo wan gi energy moromo ang'o miyo wadwaro. Mar ariyo, managing it is very sensitive. Odwaro proper regulation gi management. Koro kata obedo ni entiere kanyo pod waonge kode garaka. Ka wachopo kama koro wachopo ni energy needs one ng'eny wabodwaro. The same thing gi GMO. Wan gi chiemo moromo. Let us produce it. Kanga chopo kama koro ji ng'eny wasechopo ji milion 200 ka jo Nigeria, God bless them. Koro wache wach GMO no. Sani wan mana ji milion 200. Makoro kaluore gi nino no GMO nego ji. GMO is high risk. Mana mapiyo. Is high risk. To high risk ne bedo korka handling nikech kata professor wuono yie ni nitiere mabeyo gi maricho. Sani to ayaw rangach ni gibia gite. Jochiende gi malaikni. Koro level ma wantiere gi sirikal sani pok wachopo level ma nyawacho ni sirikandni ni nyalo manage ma regulate properly ma wang'e ni mane marach gi mane ma ok ber. Nikech kata aflatoxin donge nodonjo kamano, kata corona donge ne giyawo dhot ma ji odonja kae mokelonwa corona mawololo. Koro sirikandni mondo amini ni sirikandni ema bo regulate na ni GMO maber biro GMO marach dong. Adag. Ero kamana inya. Kata kamano paro makamano pod obro medo kata mana somo. Kinde ka kinde obro bedo kwa luongo mar mondo me opunjo piny kaluore gi wach mar GMO. Ko kamana gondo ero kamano Odhiambo Ramogi, Daktari Philip Mwabe, kanyakla gi Professor Mano Richard Oduor, kanyakla kod Samba kintiere county ma Kisumu, mano Samba Nixon Otieno. Benda gondo ero kamano komido thuolo mar biro e twak makama. Kanyakla kod inya Mgajuang penjo mani oro pod thoth pod mabiro mana madotwak mane mbui marwa kama bende nwantiere achiel kachiel padi chendo duto tepo nono ni noki yudo kata mna chakruok mare chendo maru piny chakre sa 12 mar okinyi nyaka sani nyalo yudo gi achiel kachiel mbui marwa mar YouTube mano Ramogi TV elojo weta mabende notayo chendo makama Cleophas Oluoch Joyce Oduor jogo picha kanyakla kod jomak duol wago ero kamano kiny bedo odiochieng' Ruoth Nyasaye kotai tambende otaya wanere kendo odiochieng' makiny nyinga en Sharon Ng'aw rituru masani.